go ma inyalo geng'. Kawere kod mane ni riwruok mar Gavanas seyo migao mar thieth kuom keto gitenge e twak mar loko okumba mar thieth mar SHIF nyaka SHIF. Kaotelnegi kod jakom mar komiti mar thieth ka riwruok mar Gavanas Njuki gikoni piny owacho ne osingo mar timo gik moko duto en ni okumba mar thieth manyien ochako tich maber. Gino magikoni ok gine ka dhi nyago olemo. Kaka Judith Mondi lero, Mudhomi oloso e kinde romo mane gibago kod riwruok maok mar piny owacho mar AMREF. E romo mane okelo kanyakla jokanyo mag komiti mar thieth e bwo riwruok mar Gavanas kod riwruok maok mar piny owacho mar AMREF, ng'uro wuok e kind twak mane ochoko paro mar timo thieth makare e counties. Jakom mar komiti mar thieth Mudhomi Njuki oywak kaka counties ni kama rach ahinya to e sama koro iloko okumba mar thieth yare NHIF nyaka SHIF. Mudhomi koni pachgi ok osedew kod migao mar thieth kata bed ni e chopo kare lek mar thieth makare nengo ma oyueyo UHC chakore gi e counties. The transition committee which is in place, which I've rightly put here before and I even put it yesterday, that we are not represented as Council of Governors in that committee, makes it very hard for us to put our case in the issues that are affecting the counties. Bende okoni migao no hao mana okumba manyien ka midhiero mag NHIF kama oriwo gope ok losie kendo gin mana gik ma iwiro. Currently we have a situation where we have pending bills for NHIF that are owed to counties as claims, are owed to private hospitals as claims, and no one seems to be taking responsibility of that at the moment. Yet there are resources that need to be plowed back in health systems for them to be able to work. Kanya kane jopiny chak chwayo pachgi ewi paro mar keto e tim SHIF, migao mar thieth oling kendo jotuo mang'eny ok yud thieth kaluwore gi Mudhomi. The transition period of about 1 year that is purported to be enough has a lot of challenges in terms of what has been working with NHIF now is not working because we're in transition, and what is supposed to work with SHA. Patients cannot wait until when this system is perfect. Individual patients who have subscribed to NHIF who are not able to access services at the moment because of the bureaucracies or other gaps in transition. Kata mana sir manyita gi yudo kowuok e riwruoge ma ok mag piny owacho, bende giywak ni piny owacho odiyo kendo koro nyaka riwruoge gi kali sirkal mamalo e ka gisir counties. Donors are no longer engaging the counties directly, but instead they are supporting health through the ministry, MOH. And you know, basically in law, MOH is a coordinating agency which basically provides a policy framework that so that we can be able to deliver services in the counties where health is really developed. So we are urging donors to reconsider their support to be channeled directly to the counties. Jatelo mar AMREF Dr. Gitai Githinji okwayo mondo mi oket thenge omenda ma oromo mabiro neno ni lek mar universal health coverage ochopo kare. Judith Mondi, Ramogi TV. Ng'anyo mar jochiw thieth e kaunti ma Busia odonjo odiechienge mar 2